Pelele. Yes, ba. Kawuono wadwani mondo wawuoye gi watchman. Jorit motieno koso modiochieng'. Mana motieno. Motieno? Watchman motieno? E pilot. E pilot kuonde ma girite? Ka giseduogo pilot ka giseduogo gokinyi. Yes. Koro awinji ba. Wang'eyo maber ni uchandoru gotieno. Gotieno ok ginindi. Chunyu gombo mondo un bende ubede ni unyalo tiyo godiochieng' to shift maru ok oyienegi. Otamore gi tich. Ok ginyal yienegi. Kech irito kamuindi. Kamuindi. To mana gotieno. Mana gotieno. Machuni ng'ama ware biro ware mana gokinyi sa 12. Koro king'eyo ni ma timore. Gima timore negi ni motieno ni. Gima gitimo ka giduogo. Ya. Wakwayo. Wacha kusumbua jirani. Ukirudi wacha kusumbua jirani. Ya. Ini duogo mondo nindi kosi duogo mondo mi chand jirani. Kaso bing'e gima gitimo achiel. Thoth gi moko onge mon. Jirani kanyo pok watieke. Jirani be pok watieko ka jirani ka. Ang'o matimou? Koro ang'a timou? Wang'e maber ni samoro in bende inyalo bedo gi riyo. Riyo nyalo ingi. Nyalo goyi noma. Goye noma kama entie. Mana dier makende. To ok wabi yienegi. Ok wabi yie mondo mi you do with our babies disturbance. My babies. My babies. Ini duogo nindo kose biro gin. Kata bed mani ionge ang'o matimo kiduogo kinindi. Motieno kinindo. Kiduogo chendo. Wategere ka duogo kinindi. Kodi kiduogo ang'o nindo. To godhiambo tidonjo tich. Godhiambo tidonjo tich kokiduogo theko. Ni wang'i ok we kwer jogi. To gi ute mag mabati. Ute mag mabati ing'eyo. Koko. Ok inyal nindo. Samoro ok inyal nindo. Jirani ok inyal nindo. Mano kuom watchman ni watchman. Motieno. To modiochieng'. Modiochieng' be wang'e tabiagi. En koko mane odi. Koko mane mitime odi mesik ang'a timi watchman. Be ni idhi e tiji mar manyo pesa. Imanyo pesa ne jirani. En koko bare wachare. Koko magisigi timo en koko achiel nyalo chwanyi gi watchman. Waduogo nu mondo wawede